very much monitoring the activities within that area. County Commissioner ma Narok Isaac Masinde oyango ne Achije ma coach adek ma liekoreni manonego jal moro mar weche mag lope Lawrence Nkamasano ne onegi dweni ondamo machuok kende kowuok e dalane. Wach nek ma kamano nokelo ng'anyo ka jodak ma Naikara e kar chung' od bura ma Narok West ywago kethruok mar arita e gwengego. Masinde chechne chal kagima jagono ne onegi e wi weche moko matudore kod weche mag lowo e kinde ma obila dhi nyime kod timo pedha e wi nek ma kamano. Timno osemiyo orida rita e gwenge ma Narok ka obila bende ogo kambi e gwengego ka gimanyo jogo manotimo tim makoch ma kamano. Jagono noiki ngeso mokalo ka oweyo min ot kod nyithindo kod nyathi ma jahigni 3. So far tumeshika watu 3 na walienda kotini jana. Wanaendelea kutusaidia na uchunguzi na niko na uhakika in the next few days ukweli itakuwa imejulikana why the surveyor was killed na aliuawa na nani. Tunaendelea kufuata communication yake alikuwa amefanya na nani. As far as we are concerned up to now, we suspect hiyo mada ya surveyor ni mambo tu ya madili ya mashamba.